makoro gikone ne owal kata nogwel mar mondo mi obed jogoro mongirore. Korka kori king'iyo listi makamano bende paro ni adiera duond rawere kata rawere obedo represented e yo makare. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo kawo thuoloni mar timo mos ne familia mar George Oduor mosebedo katiyo kod migosi Raila Amolo Odinga kendo asetiyo kode machiegni e weche wa mag siasa. Bang'e mar ariyo kora donje dwoko penjoni ni to nayudora e long list to be the list ma kawuono ni ber. Apa ni wase go okang' mang'eny kabisa e weche mag siasa sana kaka rowere, kaka an ng'at mochung' ne rowere. Ing'e maber ni campaign mokalo ne an jatend rowere piny Kenya mangima kwa campaign ne migosi Raila Amolo Odinga mondo wakaw kom mar ker. Ne gik moko timore kaka nobedo nomao wayudore oko. Koro list osebedo mang'eny. Wasebedo kwayudore list mar jogoro mongirore, wasebedo kwayudore list mar chama mar joma samoro ni paro ni nyalo yudo kombe moko mopogore opogore kaka jotend migepe. To mokalo ni en adier ni nchi nachiwo kwayo mara mar bedo jagoro mongirore e piny owacho masani nikech ing'e ni sani wan e broad based. Kata kamano ne okabede short list, ne oketa long list ing'e ni iwacho ni en waiting list. Koro pod warita ni samoro dwoko biro biro mpogore. Hapo anyalo lwar kech sa Nyasaye to ber. Ne jowa moyudo thuolo makamano puoch gi pak sana ne osiepna Fikirini Jacobs ma en koro wakaw kaka representative mar jomatindo kata youth e sirikal sani. En kijana matiyo matek kendo kane pok obiro ka ne en kaka director kata jatelo no e weche mag service delivery e Kilifi County to setiyo matek ne chama kaka rawera. Bende puoch gi pak ne daktari mosiepna Oluga Ouma ma wuod Siaya ma bende nie list no. Chutho kigo mbaka gi jowa matindo pod ntiere buok ne samoro jok ma tiyo matek kata jok ma oseketo contribution gi kabisa e weche mag siasa kata kiwe campaign manyo kalo to pok kodew wang'gi nikech kiwuotho e corridors gi Joyce tibro go mbaka go osiepewa mang'eny to gibro nyisi sana joma iluongo ni yudhe mag party. Nye chieng' tich adek ne ariyo moko adiorego e kona moro to gona mbaka ni kuom jowa mang'eny mobiro sani ging'e mana ji ariyo ma awachogo ma en Daktari Oluga gi Fikirini Jacobs. Ber sirikal en ni kata ka ng'ato koyier kamoro to in iwuon ok oyieri to nyalo bedo maber kosiepegi kata jomoko ming'eyo musewuothogo musegogo okang' nitie kamoro ma samoro inyalo dhi ywagnegi kata igo kodgi mbaka upim paro uyud thuolo moro mondo sirikal oyawre okony joma moko. Koro adieri mar wach en ni wayudo thuolo kaka chama mar ODM, wayudo thuolo kaka joma nche iwacho ni opposition to nafas mar joma tindo pod ok odhi maber kodwa. Mak mana ni king'iyo sirikal kako ti kawuono to ndamo mar jatend party mar ODM migosi Raila Amolo Odinga mar kawo Fikirini Jacobs kendo kawo Ouma Oluga kaka ng'at ma pod rawera matin ok miyogi PSS nyiso kit paro mopogore gi sirikal in totality kaka sirikal en nikech ibro yudo ka sani the only youth PS ma Kenya dhi bedogo en ja ODM ma Fikirini Jacobs. Ng'at matin kendo mabe oluwo en Ouma Oluga ma bende wawacho ni ja ODM. Matinde ni inyalo wacho ni gwelo makamagi kinde mane otimgi en gwelo ma ok en ni gwela mar mondo mi okangi wacho ni wantiere kod rawere, wantiere kod seche moko kata joma mine. Wanyalo wacho kod dhongere ni begin meaningful. Jogo moket kanyo bende e kinde mibobed kidayo dhogi odiochieng' ma kawuono. Bende nyalo wacho ni ting' momigi kaka rawere gibobedo ka gitime yo makare koso ketgi aketa kacha mar mondo mi onere ni ero dogno miro we. Gin jok ma
nyalo tiyo. Kaka sewacho ni Fikirini en wuok kaka director mar service delivery Kilifi County. En ng'at mosebedo a student leader. En ng'at ma osepuonjore tich. En ng'at motegno. To apani kit paro mosomo kata kogo mbaka gi jomoko kata na wuon osewuoyo koda kupenjo kaka onyalo tiyo tijeni kata kaka onyalo sudo mbele. Wan kaka jomatindo waikore kendo wawuok oko mar konyo gi tich. King'iyo Dr. Oumo Luga nosebedo director mar NMS Medical Services in Nairobi ka. Osebedo secretary general mar KMPDU kata riwruok mochung'ne dakteche. En ng'at man gi experience e tich kendo kamo thuolo momieno. Mak mana ni gin ji ariyo go rameny dhi bedo kuom gi mang'eny ahinya nikech mokwongo gin jok miwacho nowuok e opposition. Mar ariyo gin jok matindo mogik ma samoro iwacho ni pok obedo e sirikal mamalo ahinya. But kimiyo gi nafas ni giti ang'egi gi kitgi ni gin jok manyalo tiyo maber. Iwacho kanyo ni rameny bro bedo ka bedo kuom